Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano okinyi sani majaber ma Ruoth olose thuolo mondo wawuo e wachne. Adwaro ni mondo asomie muma ma en Ruodhi mar ariyo ang'wen. Adwa ni isom koda jawinjo kata janeno. Asomo mawacho niya e wang'e kanyo kichako to wacho ni chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha mowachone niya, Chwora osetho kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye. To jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Elisha nopenje niya, Datimni ang'o? Nyisa gima in-go e ot. Nodwoke niya, Aonge gimoro mak mana mo matin. Eka Elisha nowachone niya, Dhiyo e gweng'u ihol agulni mang'eny kuom jowadu. Bang'e idonj e odi, ilori kaachiel gi yawuoti, eka iol morno e agulni, kendo ka moro ka moro osepong', to iket tenge. Omiyo dhakono nodhi molorore e ot kaachiel gi yawuote. Ne gigamone agulni, to en noolo mo. Ne gimedo timo kamano nyaka agulni duto opong'. Omiyo kane okwayo wuode mondo ogamne moro, wuode nodwoke ni, 'Onge modong'.' Eka sa nogono mo nochok. Eka dhakono nodhi monyiso ng'at Nyasaye gima osetimore. Elisha nodwoke niya, Dhiyo ihon morno ichulgo gopeni, to modong' ukonyrugo gi yawuoti. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi. E piny Israel ne nitie dhako ma chwore ne janabi, mane yalo, mane koro wach kod much Nyasaye moa e polo. Jalni nodak gi dhako monyuologo nyithindo ariyo kaka nyote. Adiera e kinde ma nokoro kata kofulo wach moa ir Nyasaye, ne ji ok ong'eyo ni mano timo to en gi lweny e toke. Ne ji ok ong'eyo ni kata okoro wach koa e much Nyasaye to en gi pek e ode. Noneno lweny kod gode madongo ma noidho, to ma nogik kode e holo mondo ohol mwandu koa kuom jomoko eka joge chiem. Nochalo ng'ama koro ka fwambo mondo joge yud gima nyalo chamo. Kata oyalo kamano, kata okoro wach moa e malo, to chuny moro mar holo mar gowi to nomake e tijeno. Nosiko man miya gini joga dhi nindo kech. To in gini en kata ka koro ing'iye sani to ong'eny nyaka kuom jotich Nyasaye mang'eny. To ae ka gir kiragi kata ka gima okor thone nochopo ma ok nonyal ng'ado kata godiechieng' achiel. Nopo ka chunye onge odhi yueyo gi Nyasaye. To wach ma nodong' e dalane kauma ma nodong' ma jogweng' be ong'eyo. Eh, anyuola nong'eyo ni kata ot mineno nogerono noholo pesa e bangi. Eh, nyaka dhok mineno en gi kulgo mago noholo pesa e chama. Ji nong'eyo en ng'ama nodakie gowi mong'e ong'e mang'eny chiege gi nyithinde nodak ka dendgi otimo miti ka ok ging'eyo ni kara gopi ohol eh mitoka samoro mane giringogo ka kindeno ne nitie ne mana mag loan loan mang'eny mopangi ma kidhi kata iyude ka nohole to nojanabi adwa ni ing'e kanyo to bang'e kosetho eh gi gik ma be samoro iolo to ok nyis kata mon gin gik miolo tiketo kendo to bedo siri mar ng'ama oole eh, dhako neno mana ka ot rumo ae Linton ochimo malo dhako neno ka mitoka miwilo magi pajero ema biro V8 to kia ni gigo kar ohol dhako wuoro kaka samoro chuore Nyasaye oting'o malo en wir maduong' ma Nyasaye okelo moomo mwandu wir mobugo mwandu e dala Dhako ni kia oonge knowledge ni kara gik moneno ofund kagi dhok maywak ni mbo madwa nodhi okwagi ohol kata lowo ma gidake no pok ochul motieki dhako kia to sama ng'ani chunye nochot Mae to iki kaka iyiko chwo. Eh? Samoro ne en ik malong'o ma kata oketie to chieng' ikni be in kata kinene donge chalo ka gima joma nohologi obiro mondo miye thuolo owachie gowi mane jalni ohologi. E liel adhara ka mere nitie nyaka jomiluoro ma nyiwana nyaka ochi obed piny. Jogowi nomi thuolo neno na kata ka ok owachi to ibe ineno ni ma ne en gowi ma nyaka ne ng'ato wuoye. Gibe ne giwacho ni jowadwa kata jalni onindo ago mos ni jodalani mak mana otho gi gopa. Ee otho gi gopa manohola mitoka otho gi gopa manoholo nyaka mar lowo modakie ni pok nochulo. Uwinjo moro be kaka mano tieko ni to moro be ochako chung' ni jowadwa odni noola simiti e adweya mochopo malo ne ok ochula nochula nus abende abiro man mondo awachnu ni mos to mae be aneno ni nyaka awachnu ni gopa to dong'ie dalani dhako kama obetie kawinjo ka jogi wuoyo chunye nogo dikidiki Okowo gi chunye ne jowadwa, kara ma nyocha achamogi ne gin mana gigowi. Gik ma nyocha aparo momiyo denda owuok e ndere machopo ka denda go piti piti, denda tinde duong', lewni yiech kuoma, kara yiech mana gi gigowi mool e yor atamalo mar gombo mar hudho mwandu. Adong' kakwamo, adong' kalewo. Bang' iko jolweny ok otieko ndalo mang'eny to joka koro biro abara madonjo okinyi odonjo bandho pesa manool kiterogo nyathi sikul kachopo saa aboro moro bodonjo miya dhogi akaw adhigo dhako cha temo ywagre ka chi liel mane chuore nyore koiki malo be pod kwar otemo wuoyo koywak korwako lewni marotenge ka dhako manie liel joka koni winji kata ywak migo chongi dhi e lowo pesa idwoko ka ok kamano to dhogi ema kawo dhakono samoro dhoge nodhi pesa manodong' matin nodhi lowo manodakeno nodhi To dong' gi nyithinde kore ka girkeni, nyithindi ariyo mane chwore owego ka ema nodong' go. Eh? Kama salio gimodong' go ariyo manogeno ni kata ka chwori otho to dong' gi nyithindogi en safe. Noneno ng'wono, noneno future mar dalane kendo nong'eyo ni nyithindegi ema nodhi mbele gi tich Nyasaye mane chwore tiyo. Nodong' koywago dayo kaka jo obiro mondo okaw mwandu. Nodong' kong'eng'ie laro ka dhok dhi ywayo gi tol. Eh? Joma oidho opanga malo idho pudho mabati idwa nodhi chwore noolo gowi kara nochiemo to kia gima onyalo timo onge kata oywak omako bad joma go joma pudho mabati jogo dhire gi chien okia mano koni chulo idonge ni chiemo ting'eyo jowadwa nochopo kama dhako ni geno rumo odong' gi yawuote ariyo ma samoro ne pod somo kong'eyo ni geno biro bang'e biro dhi pong'o fuok kama ne chwore oaye. To joka okone mogik gima koro nomako chunye ne dhako ka wang'iyi malong'o mwandu midonge e dalani kama dwa kaw onge dhok osedhi ot osemuki lope osedhi pesa osekawi e bengi to waneno ka mwandu moro ni ka nyithindi ariyo wadwa kawo odhi obed wasumbni wa e pinywa mano kende to mano waweyi to dhakoni nodok e chunye to paro nyasach chwore oparo nyasach odgi oparo nyasach nditi Oparo jal manyalo chulo gowi. Oparo Nyasach Shadrach gi Meshach kod Abednego. Oparo Nyasach Isaac. Oparo Nyasach Ibrahim. Oparo Nyasach Musa ma wuod Yokabeth. Oparo Nyasach Jakobo. Okoda biro dhi kuom Elisha. Ang'eyo wir mane Elija owene nyaka ndalo ariyo. Ang'eyo Nyasaye ma dichuogni oting'o nyocha obara aora Jordan ma ji okalo. Ang'eyo Nyasaye ma jalni nigo. Apako misingo mar lweny. Abiro dhi ire ka ok adewo. Agik mwiso. Nyithinda ariyo dhi. Aonge wuoyo. Kibiro kawogi. Ayie mondo atho. To kapok atho, adhi kuom janabi. Odhi ofulna wach. Sama nochopo ir Elisha, janabi manigi miwafu mar polo, manigi rieko mar polo, ma Nyasaye oketo nigi ranyisi e lwete. Apako Nyasaye maduong'. Adwa ni ing'e wach moro kapok adhi mbele. Jal mane otimo honni mang'eny molo ji te en Yesu. Jal mane oluwe en Musa. Namba 3 en Elisha. Elisha nong'eyo Nyasach hono. Nong'eyo Nyasaye ma hono gik mang'eny. Ka dhakoni nochopo ire, opimone ka ywak, kapod orwako lewni marotenge, lewni mag ywak, mag dengo, mag tho, manyiso ni ng'ati otho. To nolwar e tie Elisha, oluonge ni ruodha, akwamo, agik mwiso, aneno tho e wang'a, nyithinda mane janabi wadu oweyo, dhi osiepna ang' ni resa, dhok osedhi, pesa osedhi, gima dongo onge, adak e bungu, ot osedhi, resa, nyithindo gi e genona. To Elisha janabi nopenjo wach achiel, awinjo kiywak, wawe gik mosekalo, waket chunywa kuom gik mabiro. Ere gima in go? Awinjo ka hond Nyasaye osedudo e chunya. Ere gima in go? Dhako cha nokono oonge go, to gima tin mar mo ema en gi e lwete. Elisha nokoni winji, mono kel dhi dwar agulni kuom yawu ikel ka gima wiye wiyi okethore donj e yie kel agulni mang'eny wuoth kuom jojuochi wuoth kuom nyiekeni kuom deni wuoth e gweng' kelie degi madongo mokalo super drum nitie ono oselimo par chuori mane janabi awacho ni osiepna kijatich Nyasaye kata e kanisa giminene timono kisetho biro gochoni biro duogo ni lot biro neno ka Nyasaye doko jakori o duong' odog ni simba ma dhood Juda jakwar Jesse sama dhakoni nokwayo gigo to Elisha wacho niya ol pi e dak ka dak ol mono matin e dak ka dak to kaka nomedo olo dak ne pong' kaka nomedo olo to dak ne pong' ma wuode achiel okoni mama onge modong' nono apako misinga mar lweny Elisha nokone dhakono mogo kawe dhi usi chul gowi to modong' ucham kod yowuotigo dhakoni noneno jamuri mar polo sama wuoye kodi ni samoro idakie gowi idakie chandruok osewuok jabendho ochimo kothi minyuolo osekawo ochulo kuor gik mane iolo ma kwaru noolo ma in iwuon tikia in ema ichulo gi rembi ichulo gi nyithindi ichulo gi mwanduni donge ineno samoro kwaru noneko kijana matin gi nyako ma mbuga otere lowo koloko ne ndagla eto osetho gowi no donge ineno chunyi cha omako nyingi dhigo onge ma pache ler yowuoti olal go e kong'o olal gi ura donge ineno odi kanyo ichulo gowi ma ok diholo apako Yesu awuoyo ang'o jonabi wawuoye kodu joyalo wawuoye kodi. Sama ne nitiyo ni Nyasaye, kata iywe ma kanisa, kata iyawo ga dhood kanisa, ok odhi nono. Kothi minyuolo, Jehova biro mako, Jehova biro ting'o malo, Jehova biro gwedho. Kik iywagi, kik iwach niya, in ema oweyigo itimo kendi. Tim atima kijachir ni kata itho, Jehova biro mako kothi. Janabini notiyo ni Nyasaye e kinde Elisha no, to tho nokawe. Nyasaye ma notiyone mane pod odong' gi Elisha nochulo gowi ma dhako cha oyweyo modong' gi nyithinde ariyo. Nyasaye ma wuoyo kuome nyalo reso dalani kata odi kata ngimani kogik mwisho miseneno tho kod wang'i iseneno kirumo. Obiro dakikano simba ma dhood Juda ma nyakwar Jesse, nyakwar Obed, teko mar jomoyie, nyalo mar jomowar, bade otimo nyinyo, duonde wuok aora, nyalo mar polo, osiep Isaya, osiep Jeremia, ang'e injilino, obiro kikwamo, kiseiko nyithindo ma koro idong' gi lweti, ichulo gowi mar tho mar kisoni e dalau. Yesu ja Nazareth nyalo chungo thono. Awuoyo kuom Yesu manyalo chungo tho mar gowi michulo e dala. Joma nyocha ogen osetho te, in ema idong' kendi, chunyi parore. Dwar Yesu sani nyalo chungo thono, nyalo chulo gowi mar thono. En tho mar gowi. Ikia joma chon mane odak ma kwerewa nonego. Oh, ji e mier ma mier odong' nono. Chunje ka mane onekogo nyalo go about turn ka duogo chulo kuor, duogo chulo gowi mane ooli e yor tho. Nyalo nego ng'ato kata ng'ama obet abeta e kom iwinjo notho. Ng'ama wuotho e ndara osepodho tho. Ng'ama madho nyuka osenegi ma dala nodong' gi ng'at achiel. Ka ng'ano pache ok oyawre, obende en mana e yo odhi. Dwaro jal mong'eyo Yesu. Dhakoni ochimo Elisha tir. Okone janabi, agik mwiso, nyisa, nyithinda dhi taneno, ok achul gowi makia, gik mane achamogo, nakia ni gin gowi, kaka nadak, ok nang'e ni gin gik mool, kata rech gi ring'o mana wang'o, nok ang'e ni gowi. To jogowi osechopo e dalana, gisekawo gik moko, yawuot ariyo modong', wuogna oko. Ang'e Nyasachi, ang'e Nyasaye miting'o, ang'e thuon, ang'e simba, oteku ne ni kuomi. Elisha, wuo gi Nyasayeno, ng'adna rieko, agik mwiso, ka gikawo nyithindago, adhi chiedho nadi? Adhi dong' gi lweta. Elisha wuog oko. To Elisha no ong'eyo Yesu, ong'eyo Nyasach nditi, oparo Nyasach ono ma Musa ne nigo. Okone dhakono ni winji, kisegi kuoma ka, Nyasaye nitie machiwo, jachul gowi, gowi motami. Emomiyo Yesu nodhi e Kalvari gi rembe owuon mondo ochulgo gowi ma samoro ni ichulo to tami chulo. En tabu ewi tabu, en chandruok ewi chandruok. Itemo ni ting'ri malo to gowi duoki piny. Isewuotho didi kajuoga mondo mi bilo ochul gowi. Gowi kore ka medore, joma dwa dere e dalani ema medore, mon yowuoyi ma ema medore, nyithindo manyocha madho kong'o kwan gi medore e dalani. Donge ineno ka jogi chulo gowi ma kata ibekia? E Yesu nitie, nyalo chulo gowi no, nyalo chimo Yesu tir. Iwacho ni Ruoth, Achopo kama chulo gowi makia. Samoro in nyako, isedwaro dichwo, isedwaro adier makendi mondo odak kodi, isewuotho kata kuom jolemo, isewuotho kuom jong'ad rieko mag kansilas, Osemiyi nyaka ushauri, ikia gowi minene chulono motamre ok inyal yudo dichwo. Nyocha wuoyo gi mama moro okona ni jatich Nyasaye nyaka mar abich nyocha obiro dalawa ma watedone moa mowena feya nang'e ode chieng' mane abiro koro e piny Nairobi mondo adonj e oda ayudo ka chieng'no nodar nyoro to simbi odhi off piny nomaka mapenjora ang'o matima ma mar abich onge madwa dak koda to wan nyako ma jaber masomo manigi tich maber jachiendno en gowi obiro mondo obadhi apako Yesu tinyalo dagi miwach ni Yesu mang'eyo nigi fedha nigi dinari nigi teko nigi loch nigi nyalo nigi duong' nyalo chulo gowi obed mar pesa onyalo chulo obed mar kend onyalo chulo obed mar ang'o Yesu nigi gimoro amora duong' kod pak gi loch kod teko gi nyalo odog ni Nyasaye maduong' wuoyo simba ma dhood Juda jakwar Jesse wan de wachulo gang'o ma tinde wayalo ni donge wabe ne gowi olowa achulo gowi maka kwara maka baki motama chulo abaki be nochulo maka wadu motame chulo wuora mogola be otemo ochulo maka baki otame chulo abende nachako nadwa chulo maka gola odhi odianya to Yesu ema nowuok dale kiyalo Yesu e piny onongo kama gamo odhiambo sa 11 nawinjo injili mawacho niya gowi te nochulie Kalvari odhiambo sa 6 nyaka sa 9 chieng'ono chieng' kod dwe noringo wang'e onge ng'ama dichul gowi osiepna kata ng'ati duong' e sirikal onyalo chuo goli mar pesa to gowi mar gima timi ok onyal nyithindi ma tho biro ywayo ka gole mitoka donjo e terela pesa ma e bengi ok nyal golie gowilano apako Yesu chuny motami yudo nyathi isewuotho iwacho ni kia gik moko tie iyi kia gi roth mago to mana weche daktari to gima ng'eyo ni kapo ni chulo gowi kata yang'i magol gigo pod ok inyuol dwaro Yesu chieng' moro otho chieng' orieny e mudho e pinje mag Naftali dwaro Yesu simba mar dhood Juda chakruok kendo giko Alfa gi Omega dwaro Yesu jal moting'o gi chulo gowi e lwete lwete no koserieyo kochimi tir kata obed gowi mar milion 10,000 Yesu chulo duong' odog ni simba en jal ma mwandu ni odhuro oro Petro ka Jona odhi aora odhi omak rech to rech mokwongo mako ogol pesa e olane ye Petro ka Jona nogolo shekel e ola mare ochulo gowi mar osuro manochimo gi tir awuoyo kuom Yesu jal machulo gowi mar anyuola mar dala mar odi kama idake gik mitimo pesa miyude misara jobendho chunje jochiende bandhi chwado pesa ne lweti kiyudo tarik 1 tarik 5 onge oteri ininde mitaro tidhumo kisungu inindi otodo ichung' ka dendi dum tik mar omibi to in profesa dong ineno kichulo gowi mikia chulo gowi osiepna dwaro jal motang' mawacho ni kawuono gowi ni ok achul asewinjo nitie jal manyalo chulo nago Ja-Nazareth oting'o bade, oserie bade, odwa chulo gowi ni dhako, kata nyako, kata dichwo, kata jaduong'. Kawuono chimo odi tir, kata ijayalo, kata ijapuonj, kata in bishop, ichuna chuna, yalo to iyalo ndi, nyithindi okwamo ok dhi sikul, yalo to iyalo ndi, nyithindi ok chiem, yalo to iyalo ndi, Maundu omako gi e gweng' to yalo to iyalo ji be konyore gowi minene ichulo to pod in e warruokno onego idage to ichim Yesu tir Yesu nitie ka mondo ochul gowi adwa nalamni mama adwa nalamni wuora adwa nalamni nyara adwa nalamni wuowi Awinjo ka Ruoth osepong'a gi miwafu mare mondo alam ni Yesu magolo gowi kuom ng'ato sani e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Ria badi kochimo tibi tir. Aluongo nyingi osiepna, osiep Lazaro ja Bethania, teko mar jomoyie, nyalo mar jomowar. Ria badi tir, misinga mar lweny. Ang'eyo teko manie badi. Ria badi kuom mamano, rie badi kuom owadwano, rie badi kuom mamano, rie badi kuom nyarano. Nyasaye timne hono, ikonye Nyasaye e gope te mochimo ode igol oko, ichul kaka ne ichulo Kalvari. Weche matek kuomi onge, iseloyogi. Ang'eyo kuomi, tekoni odak kuomi. Nyasaye maduong', parna min oda, Marcelina piyo maroche kanie piny Kabiria, chung'na gi mamano tir. Nyasaye mar yuoro, parna jatich Nyasaye. Oh, Collins Magudo Bull, iparna dichuogno kanie piny Kibira. Nyasaye maduong', parna Nyasembu, Evelyn, kayalo wach nyinyi e piny Kibira kanyo. Parna Alfred Mawud Game, parna go Nyasaye. Timne ng'wono, Jehova mar lweny. Kitimo kamano, duong' gi pak nodogni nyaka chieng'. Parna jatich Nyasaye, Chief Apostle, orwa kayalo wach Nyasaye e piny Kibira. O Ruoth maduong', ijatim adiera. Parna Ayubu ma wuod Ouko kayalo wach Nyasaye e piny Kibira kanyo. Chung'na gi dichuogno kod ode te. Alami Nyasaye nikech ija adiera. Parna Pamela Mbewa. Nyasaye parna Nerea Mbewa. Kayalo wachni e piny Nairobi. Iparna nyaka jololwe te. Nyaka gi station mar Lolwe. Irie badi Nyasaye. E o Ruoth ija adiera. Apaki ka an gi yie ni isetimo. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Adwa nawachni wach. Samoro in gi wach midwa nalamnie. Samoro in gi wach monego akonyie. Samoro idwaro ni bi mondo alam kodi e kanisa kama leme. Mae namba na to mae direction. Nyinga en Bishop Samuel Maroche ma wuod Ogola. Aja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro Ajigo, sikul Rambugu kanyo, e kama ae. Kata kama iluongo ni Kotoyo. Mano e dalawa. To Nairobi ka tadak ayalo Kibira. Kisechopo e stage Molympic, kanisa na chiegni kanyo kama yale. Iluongo ni the finish work at Calvary. Arwaki kanyo sa asaya ma intie. To mae namba na 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 Nyasach kwe magwedho ji mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.